2020 nen 2020 ama 2021 ma jomoko nobiro Nairobi kai ka wacho ni gikawo nonro mag wang' idhi ichung' KICC kacha to gimoro menyo wang'i to kose kawo information no titimruok nade imi pesa ni mi siling 7,000 tinwang'o ka yawa matindo mang'eny no dhiye mane giwacho ni kech tich onge wanyalo timore nade nyaka wadhi kuno mondo wayud pesa moro to seche mang'ani kawo nonro ni ikia ni nonro ni otere kuma nade ere kaka udhi otiyo kode kaka e weche mag wang'eyo ni wan gi weche mag artificial intelligence ineno loso machine mondo ti kaka dhano timore nade dhano tiyo inwang'o ni seche moko ng'ani kawo nonro mari ni to dhi loso go machine moro osekawo biometrics magi osekawo nonro mari to dhi loso go machine moro machalo in makata ka korangi dhi account kachacha ni idwa login tinwang'o ni account no deny you access ni ng'ato se login to keni nikech ng'ato se kawo nonro mari tiyo godo koro inwang'o ni data en gimoro mosebedo precious osebedo gimoro manigi dhamani sana nengo mamalo yes osebedo gimoro manigi nengo mamalo nikech ibro neno ng'ato bro dhi to an extent mondo ogine oyud information mari mondo oti godo kaka onyalo timore nade onyalo yudo pesa kuonde ma kendo wayude ni nonro wa inyalo kete kendo ng'ato nyalo kawe yo mayot inwang' kaka social media ma osani wantiere idhi Facebook idhi Instagram idhi Gmail account idhi TikTok accounts idhi X ineno mago kuonde ma ji nyalo timore nade yude nonro magwa to ere kaka ng'ano nyalo yudo nonro mari e mbui kai nikech seche moko iyawo Facebook account to kimiye chike mag rito mbuino e yo makare okiketo password e yo makare nikech iyudoga ni seche moko ng'ato koyawo mbui koyawo Gmail account oyawo TikTok account oyawo Instagram account tinwang'o ni ng'ani seche moko password achiel cha emotiyo godo en password achiel emotiyo go Instagram en password achiel motiyo go de Facebook ten password achiel motiyo go ang'owa X nikech samoro jalony moro kone kata ng'ama ni e cyber ni ket password minyalo paro mayot ni koro inwang'o ni the moment seche moko dhi kata cyber ni nodwa timo gimoro seche moko Cleophas ng'ato gocho ni seche moko ni mabor gi laptop ni to ng'ato nyisi ni antie document moro ma wadwaro iri to wacho ni wadonje cyber ka mondo atimra nade attach ni document no very fast iyudo ka ng'ato donje cyber to kawo odhi to login kachacha to wiye wil nikech ne en garaka to wiye wil nikech inwang'o ni gik machalo kaka cyber ama gik machalo kaka mbui ka ema ntiere achudhe nitiere jokuoge mag mbui magin tich gi ng'iyo ni ng'ani ere kaka owe email ne nono ere kaka okolog out email ne ere kaka wanyalo donje ma to koro the moment moseyudo password achiel koro biro temo nikech inwang'o ka nowadays e Google or synchronize inwang'o ka Google or synchronize our contacts Google or synchronize our emails Google or synchronize our photos mwatinde wagoyo gi picha ni seche moko ni dhi family out ama no dhi kumoro ugo picha to seche migoyo picha cha nikech simu gi sani obedo synchronize inwang'o ka data cha bedo pulled to the Google koro inwang'o ni ka ng'ani ose access gini to dhi yudo data no tete nonro mari te nyaka kumidake erokamano ahinya John adaka wiye masani kaduogo ang'e